nondike nadico report. To koro nyaka sani kata obedo ni sani koro nitiere ohinga, wanyalo wacho ni en mana ohinga moro matin mano ma koro sani koro omako mano chenro mar chugo IEBC manyien od bura. Nyaka sani koro nitiere kod ting' mane mar neno ni Jo-Kenya adiera oyudo jogo mabiro bedo katayo duol matayo weche magiere pacho ka e yo makare kendo manyalo miyo Jo-Kenya bed kod yie ni yiero mar higa mar 2027 ibiro time e yor ratiro maonge dewa. Yeah, one od bura court, National Assembly. Now, National Assembly nigi responsibility mar approving the final list. And approving final list ok nigi ma president orocha to gi approve. En nyaka gi ng'ato ka ng'ato ni ng'ani chik ne wacho no nego bed gi qualification mane ben go. To at the same time be poni nitie gimoro ma Ja-Kenya moro nego manyalo nyiso kuom ng'ani manyo jogi ok consider. So momiyo speaker nyo wacho ni ka un gi issue moro amora medo wacho kuom ng'ata ng'ata to ndik memorandum mondo ior ne committee. Gino nyo wacho no dhi omiyo JLAC ma en committee ma dhi ng'iyo wach ni Justice and Legal Affairs. Affairs Committee. Now Justice and Legal Affairs Committee dhi ng'iyo wach ni, dhi ng'iyo issues ma Jo-Kenya nyalo raise. Kapo ni nitie ng'ama gidhi yudo issues go Jo-Kenya raise e yo machalo nade gichwalo kose nitiere chenro mar kawo pach Jo-Kenya. One, inyalo ndiko memorandum itene parliament. But I'm sure ni gibiro chiwo be timetable moro mar participation ma ji nyalo dhi mondo iwach pachi. Okay? But I would want to encourage jowa ni kapo ni nigi issue moro kuom ng'ata ng'ata to ndik memorandum mondo iter. So out of that then National Assembly biro approve. So cause it be approved, mage joma biro bedo commissioners wa. Okay? And I hope nigi biro tieke mondo gitike piyo because commission ni nigi tich matek. Gibiro late in the day. Nyaka gingi wach mar register. Intie issue kae mar constituencies ma ne wajumbe otho. GMCAs monego beniti monego by election. Aito nitie wach mar ni boundary review. Mano nego benni osechaki iga mokalo. To sebedo koleo. To nyaka tieke 1 year to elections. Mako kokalo 1 year to koro constituencies go kunyatigo until the next election. Okay? And nitie weche mag civic education. Nitie weche mag technology. Improving technology. Nano ka election technology so biroga improve. Kingyo gimomiyo election ma 2017 nobody nullified. One of them then watch mar technology. So this commission need a lot of work. Mondo go amigi thuolo mondo gi settle mondo gi chak tich. Yes. Kata kamano warito mar mondo mi wane anene to koro